to ywe gi dhok be wuothe wigi, kethe madake kama thini yudo ka kendo chako dog piny. Gima dhi konyo flooding manyando en Koru-Soin dam. Koru-Soin osebedo gi sigana mopogore opogore. Uru nochake, jo manochiwo lowo pok ochul, nitie gowi margi ma en $923,000 ma kuom jok manokaw lopegi mar timo mano. Koro mano part of gik monego chul monde ka Koru-Soin cha contractor koro move aside. Ko uru wuok to gino no chung manyaka contractor miluongo ni China Bridge no wuok moduogo Nairobi ka. Samo wuok kode ni no ket billion achiel e budget masane. Billion ne waparo ni jok manie surrounding ma kuon ma gino chake nikech loto duong tok nyal chake kako duong no te. Oburu move in phases. Migi $200,000 chul weg lo. Mondo $800,000 mi contractor odogi mondo tij cho chakre. Gima gino dhi konyo wago. Samoro wasebedo go oula momuome Nyando to koth ok ochwe Nyando. Koth ogo Nandi tane mahinyora. Koro pigcha e river Nyando cha ibiro bare odonje dam. Tiyawo ne water gate. Koro wuok mana e amount madwarore. Makana koro koth chwe machalo nade. To Nyando umora uma ninda. So nae mufuadho. Koro mane gima dhi konyo wa mugik. To gima gombo wacho bende kanyo Okello dhi China. Kumanyo dhi gi youth leader Honorable Burudinga kaka chairperson mar Energy Committee Senate. Ok ni no dhi ni youth leader. Nyo dhi nikech nyi wacho weche mag energy bende. Omiyo nyo dhi kode. Nyo gi yudo dams adek. Majo China ye fund mondo me odhi okony weche mag flooding. Achiel kuom dams manyo Okello yie ni billion 12 momi dam ka dam idhi me Koru-Soin dam. Total cost madwarore Koru-Soin dam en billion 19. Ka wadwa yudo billion 12 madhi wuok China cha to wadhi timo gimoro ka 75%. Billion achiel ni kete billion 13 wadong ga uchiel kende. Ka en auchiel ni emodong to dhibedo ni Mbadi Honorable Mbadi Minister mar pesa markete 2 financial years. Koro koni higa ni wamiya adek higa mokalo cha be wamiya adek mondo watiekre gi weche mano to koro watieko weche flood te. To mar daik ni beber to en gima ibawo godo mana masande. Mane kama ndongo e chenro mar sa oserumo baba wasema mpaka mang'eny koro wadhi kanyo gowo nyathewa ji dhi kure te chenro manyaka koro watego kama na ina gubi wasechegi ngobro neno kaka weche dhi bedo ero kama na ina mano jaod bura ma Nyando miluongo ni Okello aneno ka makamu